Erokamano maduong' kuom yudo thuolo machielo mar tudori kodwa e Ramogi TV. Weche manyien mag sadek otieno mago weche manyien mago mag OIMORE. Odiochiengni kata bedni wantiere e odira mar Pasaka. Mak mana ni odiochieng' makawuono ji ochiwo kod lit kaloro koda masira mar apaya motimore e gwenge ma Migori kata e boma ma Migori. En masira noero mabende paronwa chien e kind masichni mabende osebedo katimore kawaketo kuom ranyisi e juma achiel mokalo. Wachno mabende wadwaro mondo warang chien mondo wang'iyane masira mabende osetimore e juma achiel mokalo. Mendie e gino mabende waseyudo nyaka sani. Tarik 8 makawuono mana kaka wayango en ni masira oyudo gweng' ma Migori kuma ji 8 nyaka sani oseyang ni owito ngimagi ka ji 14 bende ohinyore medo yudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore mano e osiptende ma Migori. Tarik 4 mabende mano mar dweni. Odiochieng' makawuono bende e gweng' ma Kisumu en masira mabende otimore. Onge ng'at mano wito ngimane kata kamano ero ji 14 to ne oyudo hinyruok. Ka bende e kaunti no mano ma Kirugoya kata gwenge ma Kirugoya bende ng'ato achiel no wito ngimane kama moko 8 bende ne oyudo hinyruok. Kawadhi nyime mano kanyero tarik 1 kawachako dweni mar 4 e gweng' ma Nyamira mano ngeso mabende nokalo. En masira mabende notimore odhiambo e kind saa 12 nyaka saa 1 mar otieno kuma bende noweyo ka ji 4 otho kata wito ngimagi ka bende kwan mabende pok noyange ne oyudo hinyruok. Ka bende masira mabende owuoye e juma mangima en mano mabende notimore tarik 30 mano mar dwe mokalo e gweng' mana Vasha mano mabende noyudo bas mar school mar Pwani University mabende notuomore kata notuomo matatu mabende noweyo ji 17 kowito ngimagi ka thothgi ne gin jopuonjre mano mar mbalariany ma Pwani. Kanyero bende ji 40 no oyudo hinyruok mopogore opogore. Gino mabende wayudo e masira gi duto te en ni masira kinde matimore en mano mabende yudo nyamburko madongo kanyakla koda mtokni matindo. Ng'eny boyudo ni en bas kata lori mabende tumore koda mtoka matin mano ahinya mano mabende ting'o jowuoth. Wanyalo paro bende e Kirugoya en mano masira mabende ne oyudo bas mar skunde 2 mabende notuomore ma japuonje nowite e ngimane. Wach makamendie wamedo nono ni ahinya e masira mano ma Migori. Weche mabende wamiyo pek odhiambo makawuono gin magi. Gario malo posta malo kucho keri de bridge. Kucho pe bridge ostwaji wane bridge kanyo. Maji 2 odonji pi. Eka bange kwa malo kono to bira kucho pe stage chako yueji stage. Ji 8 owito ngimagi tok locho chele kilo masira e boma ma Migori. Midhiero mari pi omiyo kata nyasi mar Pasaka wani okwanyal timo nyasi ni wongo gimoro. Oula mapeko daranyuola ma Heupra Beach e alwora ma West Timbo e kaunti ma Siaya. Kama kuna chakula tunapika tunakula pamoja kwa kushare tu na kuwaonyesha kwamba government iko karibu na wao. Jalup Ruoth ba Uhui mantiere e Ugunja ochiwore mar konyo jomochan ka bende oluoko ne jogo ma higi oniang'. Weche gi bende iyudo kokalo e mbui marwa mano Ramogi TV, Facebook page kanyakla kod YouTube ka ote magi bende chwalo kokalo e yor ote machuok ma en 236 nyinga Jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Ji 8 owito ngimagi e masira makoch mar apaya motimore e boma ma Migori okinyi makawuono. Wachore ni breg lori ma bende oting'o chele nochot gino manomiyo derep lori no otuomo ji geche koda piko manenie geng' apaya. Komachielo jomoko 14 notonye masira mabende otimore e yo mamamboleo kaunti ma Kisumu. Tendo bila mapacho ka okwayo jopiny ahinya to joriembo mondo obeda kicha e kinde ma gitiyo kod apaya. Millicent Adhiambo miyo aler mathoth. Ngeso sa 1 okinyi. Tipo mar wang' dede mar CCTV nyiso lori marachar manie ng'wech matek ka otuomo nyamburko mamoko ji koda piko.
Jopiny obo ka gineno masira katimore lela kendo juolo wich. Gikone ji 8 nowito ngimagi e masira makochno kendo ji 7 mamoko noyudo hinyruok marach. Komanda mar obila e kaunti ma Migori olero ni brek mar locho chele nochot momiyo dereva ne obayo ma okelo masira. Kuna lori ilikuwa inatoka side za Kakrao ikielekea Hispania. So imekuja ikiwa katika break, anajaribu kuhoot akiwa amehakisha mataa, na watu hapo bridge tunaelezwa kwamba ilikonga mama moja na kijana moja, ndiye kapita ikiwe na hoot, na kufika hapo mbele ya stage ya Guardian ama hapo Easy Coach, ndio iliweza kugonga trailer ambayo ilikuwa na mchanga, na hiyo ikaanguka. This is a lori ambayo ni tipa, ilikuwa imebeba mchele. Joneno wacho ni derep nyamburko nochako goyo horn gi Kakrao kilomita 3 kapok ichopo Migori kaka yor lando ng'ikruok mar brek mare. Kata kamano, nodonjo gi ng'we ahirititi e boma ma Migori kotuomo jowuoth mane nitie e genga paya. Gari oa malo, posta malo kucho keri bridge. Kochope bridge, ostuaji wane bridge kanyo. Maji 2 odonji pi. Eka bang'e koa malo kono to bira kochope stage ochako yueji gi stage, otuomo lori mano yudo ka ochung' e bath barabara, kaeto kwang'e to doge kocha eko chako nego ji, nego dhano modhuro. Ajali mawuoro sana ka gari no lose control ka gi malo cham kombe kobiro, jok motuomo e kor yo ka moko tuomo gi e daraja, moko donjo i pi, moko tuomo gi ka miyo moro noweyo nyathi ka dhi e booking office mondo mi odhi ng'ad gari koduogo nyathine odhi. Jo pikipiki ni motuomo ka modhi. Jodak oseyo piny owacho ma kaunti ma Migori kuom yulo e gundho stende yiengo nyamburko e bomano kaachiel gi diny mar apaya e bomano ma Migori. Oro nagombo ni mondo sirikal otemane matek mondo e chuny town kar kaendi mtokni kata pikni mabedo mang'eny ahinya gi obede ng'at moro manyalo control gi mondo samoro amora ma gima chal kama nyalo timore to ok ji mang'eny ka ji mang'eny olalo ngimagi kawuono. Gimanyie nafas moro maginyalo golo gie mondo ketgi site mondo mi barabara timang'oa barabara dong'no malach nikech barabara tin. Jopiny moko nomonjo lorino kendo yako gunde mag ochele. Apisas mag arita nobedo kod tich matek mar gayo jokiaka kane gitemo golo jopiny e kar masirano. E kindeno, ji 14 bende noyudo hinyruok e masira mane otimore e Akekio ma Mamboleo e kaunti ma Kisumu. Nyamburko mating'o jowuoth nobayo yo ma okelo masirano. Gari wa malo from Kakamega to lose control to gore piny. Koro wakwayo sirikal ni gikonywa yor ajali matimore Mamboleo junction. Piny maruo kinyi godhiambo. Warito jogewa to mane yo makani. Yoni rach. Nyoche konego japiko poko iki. Gitiek flyover ni mondo gikonywa, wakwayo sirikal, wasayou. Tendo bila ogolo ote makuyo ne jo Migori ka gisingo rido arita e wang'apaya. It pains us as police when we witness such accidents because one of our mandates is to ensure there is safety on our roads. However, I want to take this opportunity to reiterate what the Inspector General said in a way of a press release on Thursday, that all road users must take care when on the road. Drivers must maintain the permitted speed on our roads, and they should slow down when approaching major towns. Bende ijiwo jopiny mondo beda kicha kagine safara inya e kinde mag Pasaka ma wuodhe medore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Familia maromo 40 kod auchiel e gweng' Magota Gulu maidore kaunti ma Siaya ochako Pasaka gi midhiero bang' oula omonjo kendo darogi e miechegi. Koth mabendo osebedo ka chwe mang'eny omiyo nam Lolwe opong' kendo pige muomo nyaka e gwenge moko. Edwin Okoth lero midhiero ma koth okelo ne jodak maimbo. Koth ma osebet ka goyo gwenge mane wi gode koro osepong'o aoche madonje nam Lolwe. Nam mabende koro pong' kendo duoko pie gwenge kaka Gota Gulu. Jodak mawuok e gwenge go ne ochuno mondo many kuonde buoro e miech wedegi kod jirende bang' oula daro gi chakre tich abich jumani. Giwacho ni giselalo mwandu kendo kech nyalo biro medo negi midhiero bang' pi ketho cham mane gisepidho. Chiembwa duto mane wapidho osedhi kod pi. Jok modak along the tarmac chiembgi mancha gigeno osedhi. Kodhi mane sirikal omiyowa maber bende osedhi. Koro nyiso ni onge yuto moro moyudo maber kuom sirikal nikech pesa mane ginyiewo godo kodhigo ok watiyogo e yo makare mana nikech pi. Kata mor mar Pasaka olal negi ka gweng' koro lokore kar oula ma kata donje miero ok yot. Omiyo kata nyasi mar Pasaka wan ok wanyal timo nyasi ni ongo gi mor, wan gi kuyo nikech waparo ni mana ni to tuo gi malaria nyithiwa thiedhi nade. Ai jomodak e bath ndara kia dhogoye kidhi Gota Gulu gito gima hinyo to hinyo nyaka mier ma ulowa en dhogoye opong'. Kata ka mugao mamalo pok odonje ta wakwayo ofis governor marwa jo county government obi to ginyalo keto kalbat mondo pi oringi kalori na mwalo to pi ok bi pong'o kendo mieche mane e bath ndara makia dhogoye kidhi Osieko. Okang' mar buore mier wedegi bendo koro ken giko mar midhiero nikech suna kod rao ok migi kwe ka koro gikwayo mondo piny owacho mondo kaw okang' mapiyo mar resogi. Wakwayo nyaka KWS mondo chopi ground ka mondo ne gima timore. Wang'iyo maber ni hippopotamus kata rawe gi gin gik makelonwa tourist, but ka koro donji dala ma ng'ato dwa mana nende gi dhiang' ot to koro ok ober. Wach mar suna bende ka wanyalo yudo nedego mondo oketni nyithindogi. Rao wuok oko to rawe ni le marach kende ni le ma en ong'adi titho mana sano samoro dala chielo nyalo kata ng'ado di adek dichiel to ei Gota Gulu wang'e ni midhiero nitie to gweng' monjao kabisa en Ulowa. Rawe duto ka sani dwa neno to bi mana Ulowa to side machielo rawe go hinyowa kata watali dwa none rao to wan kaka jodak ma Ulowa wan to wan gi midhiero to gi tuoche masuna kelo. Kelieuru ndege mondo spray samba mondo suna odhiyo. Suna kayowa kata odiechieng' gotieno tek pogo ka in Majimbo ka. Giwacho ni ma en midhiero ma kinde ka kinde ma piny owacho koro nego manyo yo machielo ma itiekego ka opogore kod mich mag chiemo kende. Uranguru mabati mondo mi kila household odhi orang kama onyalo betie to mondo nyingi owuogi gino ok ni every season ka season moro biro mar flood to nying ng'ano nitie. Season ma flood to nying ng'ano nitie. Ang'o momiyo nopong' mana kanyo pile pile to konyruok biro ka kanyo. Mano timore nikech ikelo mana chiemo. Mchele ok nyal geng'o koth, bende ok nyal tede wi pi. Omiyo an akwayo ni chiemo to nyaka wachiem nikech koro kata gima timore sani onge. Gavana ma Siaya James Orengo mano timo limbe gwengego mar mondo ochun jodak kod mich mar sikuku mar Pasaka ne osingo ni daraja magoye ibiro los mapiyo kaka yo mar reso jo Gota Gulu ma ka pi ogeng'onegi to onge kaka giwuogi mondo gires ngima. Na wananchi wamelia ya kwamba hii daraja ya Goye ikitengezwa vizuri hii shida itakwisha. Kweli ama si kweli? Suluhu si kutafuta mali ama sehemu zingine. Suluhu wanasema ni kwamba serikali kuu lazima itengeze hii daraja. Na kwa muda kama haiwezekani tutafute makalvat maji ipite. Sasa tunataka hiyo suluhu mara moja na tunasema tutajaribu. Koth mar chak higani pod igeno ni dhi medo chwe nyaka dwe mar abich kamano koro keto jodak mag gwenge kaka Gota Gulu kod ting' mar manyo kuonde dak mamoko. Edwin Okoth, Ramogi TV.
Kwan welo matimo limbe e dho wedhe ma Mombasa e nyasi ni ma Pasaka wang'ni odok chien kipimo kod higni mosekalo. Ma ikoni en kaluwore gi ng'aruok mano mar uchumi, pogruok mag siasa kaachiel kod lokruok mar kalenda mar somo. Jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko miyowa ler e wi chal mar ohala ka dho wadh nam chumbi. Ma en dho wath ma Jomo Kenyatta Public Beach Mombasa. Kae kwan welo matimo limbe gin mana kidam kipimo kod higni mosekalo ma meche kod meche mag dhano pongoga wadhni kinde nyasi mar Pasaka. Wenye tunajua kwa wakati huu wageni huwa wamejaa sana, lakini kwa saa hii tuko kutoka asubuhi tunang'ang'ana mpaka kufikia saa hii hata lunch yenyewe hatujakula. Ni miaka iliyopita kulikuwa kwa saa hii ningetungezama watu wengi, lakini sasa hii tunapata watu kidogo kwa sababu ya gharama ya maisha bado iko juu. Jo hala ywak ni yuto mar giodok chien malich mokalo ka ywak gi maduong' en ng'aurruok mar ngima magichich ni momono ganda mathoth timo limbe e dho wadhni. Mida hii ambayo mahali tumefikia huwa nimetengeneza kama 5,000-6,000. Lakini kufikia hivi kutoka asubuhi mpaka saa hii nimetengeneza shilingi 300 tu pekee. Ninaogopa hata kuingia kwa hoteli kukula kwa sababu ninafikiria ya kwamba nitakula je hii 300. Watoto wangu nyumbani watakula nini? Na kesho wanahitaji pesa za kwenda shule na sina chochote ambacho nimepata kwa saa hii. Zamani ilikuwa tunaweza kuingiza kama Easter kwa siku kuingiza kama 10,000, 20, lakini sasa hata kupata shilingi 3,000 inakuwa ngumu. En pogruok mineno nyaka gi jogo mosebedo katimo limbe e thuolo mokalo. Kata kamano, jogo manie sekta mar limbe koni ma timore kaluwore gi weche mopogore madhi nyime e pachoka. Nimekuja Mombasa kujionea. Na kulingana na penye nimepata, maisha iko juu kiasi, sio kama yule wakati mwingine. Na kuna sababu 3 ambazo tunafikiria zimeweza kuchangia upungufu wa wageni mwaka huu. Kwanza ni kalenda ya shule. Ikumbuka kwamba sehemu hii eneo la pwani huwa kivutio ambacho kinapendwa sana na familia, tunaita family destination. Na hivyo wageni wengi wamekosa kuweza kusafiri, hususan kwa sababu kwa sababu kalenda ya shule ingali inaendelea na watoto wengi bado wako shuleni, na hivyo inakuwa vigumu kwa wazazi kuweza kusafiri. Gombo mar jogo manie sekta mar limbe chopo na tamalo 100 mag welo gikoni ogore Luanda, kanyaka sane gikoni hotels mathoth nitiere mana gi kwan welo maromo tamalo 60. Kumekuwa na hali tata ya kisiasa nchini katika miezi hapa karibuni. Wageni mara nyingi huwa wanafanya mipango ya kusafiri mapema, na kwa sababu ya vurugu ambayo tumekuwa nayo na shughuli za kisiasa na maandamano na joto la kisiasa lilipoendelea kuongezeka, ikawa vigumu kwa wengi wa Kenya kuweza kufanya mipango ya kuweza kusafiri. Hoteli nyingi zimeweza kuweka bei pale, labda wameweza kuwa na vituo mbalimbali. Tuna karibu 60% ya wageni katika mahoteli yetu. Tulitazamia kwamba labda dakika za mwisho tungeweza kujaza ile 40%, lakini pia tuna changamoto nyingine kwamba hali za uchumi zimeweza kuwa ngumu sana kwa Kenya wengi. Geno margi en ni sekta mar limbe biro dhi maber ka winjruok obedo e kind tend Kenya Kwanza kaachiel kod kweth mobalo gi piny owacho mar Azimio la Umoja. Mafuta yakishachuka chini na vyakula vikishuka chini, at least mtu wakaji wa chini kama sisi tungeweza kumudu, na wageni tutawapokea wengi sana katika hii mfuo wetu wa bahari. Tunatazamia tu kwamba hali itazidi kuboreka katika siku zijazo. Wito wetu hasa kwa wanasiasa kwamba kuna uchumi na siasa. Tunapaswa kuweza kuangazia ni vipi na wakati gani tunaweza kufanya siasa na wakati gani tunapaswa kufanya maendeleo, ili kwamba mambo ambayo yanahusu wananchi wa kawaida, hususan masuala ya kiuchumi, yaweza kupatiwa kipaumbele hata wakati mazungumzo yenyu na mikakati yenyu ya kisiasa inaendelea. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Pod mane weche mag Pasaka en tendo bila mapachoka osingo nigiketo arita makare ne mwandu kod ngima jo Kenya e seche manyasi mag Pasaka dhi nyime. Jalupo gai mar obila e yor kojolo Komesha Abdalla olero ne gimedo kwan obila machiwo arita kaka thoth oganda ne wuodhe mag Pasaka. Komesha bende oyango ni arita kwe oride tie nam chumbi mano mar neno ni jowuoth kod jolimbe oyudo arita makare. As far as security is concerned in other places, we have beefed out security in estates where we know that some of the occupants may have traveled to their rural areas
to enjoy the festive season, and therefore the houses are vacant. So one of the mandates of the Kenya Police Service is to protect life and property. We have also increased the number of police along the beaches at the coast. Masira mogeng eni chiegni familia prangwen manopango udi orofa more gweng mathindigwa Kiambu County korono chuno mondo dar mapiyo piyo bang' ranyisi mag odno lwar chako neno. Jotend county ma Kiambu mabende onono odno mar orofa 4 owacho ni ok owinjore dhano odagie iye kendo inyal mana lose monde ok kamano to imuke mondo ogere manyien. Edwin Okoth leronwa mathoth. Ot mar orofa 4 maong'ere kaka Jenny Apartments osechung' tir e gwenge mathindigwa kaunti ma Kiambu kuom higni 10 mosekalo. Kata kamano, bang' koth mosechwe matek kuom jumbe 2, odno koro lengore. Jodak makanyo fundo mapiyo piyo en saa mar dar mar reso ngima kod mwandugi. Sirni ma omako odno chal ma koro ling'ore lo kendo koro ot barore. Hizi nyumba kukiraki zimekiraki sana. Kupayani zimepasuka kabisa. Na hata juzi tukikuja ilikuwa inajaribu kama ina sink. Sasa tukauliza madam wakasema mchanga inapita chini. Hata ukienda pale kwa nyumba yenyewe ndani imekiraki kukiraki. Jotend county ma Kiambu mane onono odno ka otelnegi kod jatend migawo maluko Dudi Salome Mudhoni ne wacho ni jodak duto nyaka wuogi kapod itimo nonro matut e chal mar odno. For the safety of the tenants, we've reached a decision in conjunction with the developer and the other security teams that are here that all the tenants should vacate the houses today to prevent any incidences, while our engineers who are on the ground are investigating to find out why the building is sinking. And we should be able to get a report of what is causing this problem in the next day or so. Mudhoni wacho ni orofa 4 go nyaka non mos kaachiel kod ute man machiegni kodgi kapok oyang ne nyalo losgi kosimukogi mondo ger manyien. Eventually we will also move to structures like this that have been in existence for some time, because our intention is to ensure that all developments and all the buildings in the county are actually safe for the occupants and for the people that live in those houses. Nonro mane otimiga mokalo kod duol matayo gedo mag udi mapacho ka NCA yango ni ute 10,791 kuom ute 14,895 mane onon ni kod ng'ikruok mopogore opogore kendo nego losgi mapiyo mondo geng' lal mag mwandu kata ngima manyalo neno. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kao mulo matine weche mag siasa eni moko kuom jod bura ma Kenya Kwanza mauk gwenge mag Masawa owuok oko kendo kwedo motegno chendo mora mar tayo twak e kindgi kod riwruok mar Azimio oko mar od bura ka gilose kar chung od bura ma Juja County ma Kiambu e kinde nyasi maduoko erokamano. Jod bura go odhi nyime kod nyiso luoro margi e wi paro mar Azimio mar timo twak oko mar od bura makwet gi mano mabende nota kod mosenindo Kofi Annan e higa 2008. Kalwere kodgi magi gino kenge mag Azimio donje piny owacho gino magi wacho ni ok binyalore. Jotelogo bendo chayo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom weche manowacho kinde machiegni jatende podeno gai mar Azimio Raila Odinga. Hapana, anataka kuleta Kofi Annan system. Nyinyi mnataka Kofi Annan system ama mnataka bunge? Inua kama unataka bunge. Si ndio? Ana imani kwa sababu anajua pale mbunge kufuata sheria hata shida. You give the sword to the incoming president, you go out, you tell us at your person, yule ulikuwa mko pamoja ndiye rais wako. A person of his stature, he's the one confusing this country, if you ask me. Because if you give a sword to the president, incoming president, then that is the president of the country. Na mimi nitamwambia, mimi sababu nimeunga rais mkono kuanza hiyo mambo ya kukubali bunge iongee ni kwa sababu mimi na rais mambo ya ligiji, mambo ya usalama na mambo ya nini, mambo ya ukame
mambo ya ile iko hapa, Ligi ametusaidia. Unaonanga mimi nikiruka nje, Ruto anarudi Kenya. Ruto akienda akirudi Kenya, mimi naenda nje kutafuta mali ya kuendeleza hii Kenya. Kabende kapodo wadhi nyime manoko pogore kod manuero en kanyo ni jalup jaten piny Rigathi Gachagua okwayo jopiny mondo opidh yiende kalure gi chenro mar jaten piny mar pidho yiende bilion 15 kachop higa 2032. Gachagua olero ni pidho yiende e sama koth chwe en e gwenge mathoth e piny ka biro konyo medo ywayo koth gi bero aluora. En kachiel gi jaode jadolo Dorcas Rigathi owuotho kilomita 18 e bungu ma Hombe Kabaru mantiere Mount Kenya Forest. Gachagua nopoyo dak makono kuom rito bungego mabendo sebedo kakelo koth e gwenge makono. Omedo ni obiro tiyo gi jatend piny e neno ni pith mag yiende otimore makare. We are confident that with the ongoing rains, we will restore our climate, we will restore our livelihoods, people will grow more food, and will attain food security. I want to urge all the people around this area to continue preserving this forest, because this forest is our lifeline. It has seen us through for many years, and I have no doubt in my mind that once we continue with this preservation, God being gracious, giving us rain, this forest will continue to be a blessing to the people not just of this region, but of the country. Wachno bende koro tero wa e yueyo mokwongo ka bende en dakika 24 mosekalo tok sa 3 mar otieno. Kamano Nyafredi Kouma kata Agabo Woodmin Adundo kantiere mano Homa Bay County wachone ikete mane Ramogi TV. Alex Wodnyabondo iwachone Ramogi neno maler kabisa kendo mor. Susan Adhiambo Chieng iwachone en mwandu mage ma police ritoga iwachone ipenja mano kaluoro koda jogo mabende ni kwelo e kind masich apaya. Otema chielo en mari okinyisa nyinge katika mani wachone iluwo weche manyien matimore to okimor kod kaka Pasaka dhi nyime. Ikwayo ni mondo weche olokre e kinde mabiro. Wadhi mane yueyo machuok pod oduogo gi mathoth kikidhi mabor. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chiembi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondi winj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Jumapil tarik 9, tim Injili kalo obagonu nyasi maduong' mar yango chi Ruodhwa Yesu Kristo. Achiel kachiel koa mawego Catholic Church Homa Bay. Chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Kama bende kachiel gi migawo mar thieth kod PMI USAID wabiro go mbaka ewi kuoyo yath manego suna mong'ere kaka Indoor Residual Spraying IRS campaign. Mana Injili kalo ma kik bai. Rwakwelo dala nigi kopia. Nyiew mando mabeyo gik mana koa kuom agent mar kopia kata download app mar kopia kata limbui mar kopia kata go simu mondo inyie kopia. Maisha rahisi. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Machiegni kendo wang'iyo weche mag dongruok mageno nitie ni tudruok ahinya to yore mag ohala dhi jimbore e kind pinje Afrika ma ugwe kokale nam lolwe e sama piny owacho temo bero ohala e dho wedhe mathurka kokale meli mano mar MV Uhuru 2. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth koa Kisumu. Mabiro sama jolony mawuok Kenya Shipyard Limited magero meli maduong' mar MV Uhuru 2 e dho wath ma Kisumu jodich kinde duto. Gilarore gi thuolo modong' matin mar tieko ondho melino. Melino ogen ni nyal tiek sa asaya motelo ne sith mare mabiro dwe mar 6 igani. Jatayore tije ka Kenya Shipyard Limited, Brigadier Polo Tieno, wacho ni ondho melino ne owinjore okaw dweche 36 kata kamano nodok kindego chien nyaka dweche 18. The construction started, if I would say in earnest, in August 2021. We have already done the how. We have installed systems. So what we are basically going to do, and which you see in the background, is actually now testing of the various systems so that we can then commission them. Commissioning means that you integrate all the systems and you see now if the thing is working as a whole. So the stage at which we are right now is that we are doing the preservation in terms of painting. We are doing the installation of the major equipment and systems. And then subsequently now we'll do what is called flotation. Flotation is basically just lowering it into water so that you can now start testing the various system. That is what we are going to do in the next 2 to 3 weeks. Brigadier Otieno lero koda ka thuolo mag tije manoneno e sach ondho melino e sama jodak malwora ma Kisumu e manomi thuolo manyime mag tije kanyo. In terms of MV Uhuru, first of all we have created employment. Quite substantial in terms of direct, about 1,800. As you are aware, Kenya Shipyards Limited comprises both the military as well as the civilian in terms of the employment. We have already upskilled up to around 180 in terms of military and around 160 in terms of the local community. So in terms of skills and knowledge transfer, that has already been done. Bendeno pako mokalo, ondamo mar neketo rak mar ondho melino, elwet Kenya Shipyard Limited, kowacho, ni manono miyo gi thuolo maber, maniso kit lony, manitie pachoka, kachiel, gibedo ni mano en thuolo, mapinyo wacho bende, nyalo yudogo osuru. The previous government had the Blue Economy Office, which was basically dealing with issues concerning how then do we activate the blue economy so that it could contribute to national development. The blue economy basically requires maritime assets. And the only industry that produces maritime assets is the shipbuilding, which is KSL. So KSL, as it were, is positioning itself to be the actually anchor industry in terms of now spurring the blue economy. Brigadier Otieno omedo ni nyaka sani giseyudo thuolo magorag ondho meli kata mane pinje moloro nam lolwe kaka Uganda kakoro mano en ondamo maber maketo thurka e ung'ala manyime girieko kod lony mag ondho meli. Gedo mar melino bende en thuolo mar sumo lony gi paro mag ondho yeko tije lwedo mamoko motenore kode ne oganda jo Kenya ahinya to jodak ma alwora ma Kisumu. What we are constructing here is compatible with what the Ugandans need and what the Tanzanians need. In terms of the requirements, there are many, and already you have started getting orders. The other thing is that we intend to engage the government, and we had a discussion with the Defense, Intelligence and Foreign Relations Parliamentary Committee, and we've told them that they are the best voices that we have that always should sell our country. As it were, we have a product that is working and that is required in the 3 communities. Kenya Shipyard Limited nomakore gi kambi mar Diamonds International e ondho meli mar MV Uhuru 2 ka jatatije margi Raymond Beka onyiso morne kaka jo Kenya ahinya to jodak kod jogweng' ma Kisumu osenyiso riyo mar nwang'o rieko to kod kaka wiye gi bith e somo tije mag ondho meli. And it's good to see how the people develop themselves with all the skills, because we got many disciplines. So at the end, there are nearly to become a specialist to build a vessel.
No, and that is very satisfying. They're eager to learn, and that is a nice development. And then we support them in all the way. How to use the tools, how to implement the drawings, when on what position have to be installed. Jotije mag Kenya Shipyard Limited bende ma oseyudo tiegruok mag ondho meli onyiso morgi kotenore kod thuolo mag dongruok ma giyudo kokalo kuom gedo mar meli mar MV Orutu. Gijiwo rowere mondo kik luor tije machal kod mago kaluwore kod kit lony ma omiyo ng'ato. The experience that I can also gain together, also building together and assisting even the fellow colleagues in our country and the young upcoming youths who are ready and willing to do the same in this industry. Tijni mora ahinya. To kendo tijni opuonja gik moko mang'eny ahinya kabisa. Gik ma kiwuok oko kanyo to ng'ato ok nyal weni ng'ama miyo nyang'eyo. Kitiyo tich, there's a sense of fulfillment miyudo. Koro joma nyiri gima nyanyiso ni woguru oko manyuru tich to kikiyiera yera ni matij nga timatima tich miyudo no to time gi chunyi te. Ondho meli en gima nochakore 1991 kendo chung kuom ndalo buora tok jowagunda ne dok thuchegi kod lony gi rieko mane gin go ewi gedo mar meli tok Kenya ne yudo loch kowuok e lwet jowagunda 1963 kanochopo 2019 piny owacho ma pacho ka ne okawo okang' mar chiro gedo mar meli kaka yor bero weche wuoth tudruok kod ohala motenore kod nam lolwe. Ondho meli mar MV Urutu ineno kaka ondamo manyime mabiro tego yore dongruok pacho ka ahinya to yore wuoth, ohala kod tudruok e kind pinje Afrika ma ugwe. Bende obiro jolo tije mag MV Uru 1 manyaka sani osechwalo lita milion 2 mag mo mabuo ne piny Uganda. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kowuok e laro ma Kisumu Shipyard, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent kuom report machalo kod mano. Ting' marito familia en ga mar janyuol ka nyithindo nyalo konyo e achiel kata ariyo moromore kod hikgi. Kata kamano, kar chung' od bura ma Mugirango North, nyithindo moko ariyo orwako ting' marito jowetegi. Gimanyo chiemo kendo gitayo chenro mag udi kendgi bang' ka jonyuolgi ojwang'ogi. Nora en nyathi ma jahigni 14 kende. Kata kamano, en kod ting' maduong' marito nyathigi ma jaklas 5 ka wachore ni mingi nojwang'ogi tok tho mar wuongi. Mamangu akatuhamisha kutoka nyumbani kuja hapa, akakaa mwezi mmoja, wa pili akaenda akatuacha sisi peke yetu. En jaklas 8 e skul primar mar Enkinda kendo nenore ka ng'at manigi paro mang'eny. Nyalo bedo ni ogo kwan kaka winjo somo omany chiemo ne nyamingi e kind dwaro mamoko. Ting' ma nyathi marom kode ok owinjo bedgo. Sisi hatuna hata uniform zimezeeka, zimekuwa matambara, tunalala chini, hatuna chakula hata kidogo. Lwetene nyiso pek mar ngima mokale kaloro kada tije machune mondo otim mar yudo chiemo kata matin magichamo. Kute tunafanyia watu vibarua, wanatupea pesa ama chakula, alafu tukipewa assignment kutoka shule hatufanyi juu hatuna hata kitu cha kumulikia. Mae e chal mar odgi. Sufriechni kod kendo motwo nyiso ni onge chiemo mosetede odno kuom kinde. Jirende kod jopuonj konyo kama ginyalo to okoromo. Watoto wamekuwa wakiteseka. Tumekuwa majirani tukiwasaidia hapa na pale, sabuni, mafuta. Saa zingine tunawapikia chakula kwa sababu hao watoto wanaokota kuni pale nje wanapikia chakula. Sometimes we teachers we assist but not so much because there are so many learners in school who have such problems. Egweng machielo mar Magwagwa, chal makamano omako Sharon Nyaboke majegni 10. En kod ting' marito owadgi majahigni 7. Mama wangu alienda Ijumaa kitambo. Tukaenda kumtafuta uko juu. Hakuja huyo usiku, tukalala huko. Asubuhi akatufukuza. Nyanyangu akakuja akatuchukua. Na tena yeye akatufukuza, tukaenda kwa ule. Kuna mama anaitwa Rusi. Mae e chiemo maginyalo chamo gisani.
Odgi opong' kod pek mar ngima magikale. Giwacho ni pok gichiemo koro kuom ndalo 2 mokalo, ka jirende magidhi kwayo kony bende riembogi. Mimi na brother tulikula ugali Alhamisi ya mwisho. Tulitunanga ndizi tukaweka kwa nyumba. Wuongi iwacho ni noringo olal tok ketho chik. Pok oduogo nyaka kawuono. Min gi bende wachore ni noringo kaluwore koda pek mane oyudo mar rito nyithindogo. Gisebedo kendgi kuom dweche 2 koro. Mimi napenda niambie mami na dadi warudi pale wako tukae na nyumbani. Ruoth magweng'no Joseph Bokeira osiemo jonyuol ewi jwang'o nyithigi komedo ni omanyo jonyuol nyithindogo. Apisa mar nyithindo e kaunti ma Nyamira Billy Adera oywago kwan mamalo mag nyithindo modak kendgi. We are working with our chiefs and our volunteers at the community level to be able to protect these children wherever they are. The idea that a parent can leave their child and go out there, leaving their child uncared for, is in itself a crime by our law. Nora gi Sharon gin mana moko kuom nyithindo mamako ting' mar jonyuol e udigi, kaluwore kod weche mopogore opogore moting'o jwang' motimnegi kod jonyuol kod wede, tho mar jonyuol e kind mamoko. Ywak margi en mar yudo kony mondo gidag ngima maber, to moloyo gidag kaka nyithindo ka gitimo gik ma nyithindo timo. Jalup Ruoth ma Uhui e kar chung' od bura ma Ugunja ochiwore mar luoko ne jodongo ka bende ocholo negi chiemb kony. Samuel Maero wacho ni ne odongo e chandruok omiyo ok onyal loko toke ne joma chandore. Oketo tenge odiechieng' achiel e juma mano mar limo jodongo kod joma ong'ol. Rei Polo miyo sigand Maero ma bende chiwo 30% mar osache ne oganda mochan. Tabitha Weya owe kende kod anyuonde. Kawuono to wendo olime. Jalup Ruoth ma Uhui Samuel Maero okologi mondo omos Tabitha. Ene tich obiro luoko ne miyo ma jahigni 76 ma wachore ni nyare ojwang'o kata obedo ni en kod ng'ol. Inafika wakati huyu mama hana kitu ya kukula mpaka anachukua mchanga anaweka chumvi anakula hiyo mchanga ndiye akunywe maji. Ka otenore kod nyamrerwa Sara Mukoya giluoro gweng' dichiele juma ka gikonyo jok ma ok nyal. Watu wanafikiria maybe kwa wakati mwingi tunafaa kukaa kwa ofisi. Ukikaa kwa ofisi hautajua mtu ambaye ako na hitaji anahitaji gani. Lakini wakati natembea around nikiona watu wangu ndo najua mahitaji yao. Ruoth reso joge e gweng'. Weya ne onge kata ot to jasiasa moro nogedone. Kawuono obuonjo nikech jalup ruoth olime kod mich makende. Kama sasa kwa baraza huyu hawezi fika na wengine wale hawezi fika, tunawapelekea mambo ya serikali kule nyumbani. Juma ka juma Samuel Maero timo limbe ne familia 15 mag joma ochan e gweng' ma Uhui Ugunja e kaunti ma Siaya. Kwa wiki ninatenga siku moja, niko na siku moja ya baraza na niko na siku moja ambayo mambo yale ambayo tumepata ya serikali na waletea mashinani hawa. Maero tiyo ka achiel kod nyamrerwa makonye timo nonro mag jok madwaro kony e gwenge. Na ninashukuru assistant wangu kwa hii nafasi amechukua ya kuhudumia wale hawajiwezi humu ndani, wale wanataabika. Nataka kushukuru sana serikali ya Kenya kwa sababu ya cash transfer, wamesaidia wazee wengine. Achiel kuom jok magisekonyo en Margaret Olaka ma wuoth chando. Mineme omonje kendo thiro tijene mapile. Kawuono orwako jalup ruoth ma ochopo kod resruok. Unaweza enda kutembelea mtu unapata ameliwa na funza na wadudu. Hiyo nachukua dawa na wapakia. Kuna pia wakati mwingine na unaenda mahali unapata kwamba hali ya chakula ndio shida na unachukua chakula pia na wapelekea. E kinde ma Jokristo hingo nyasi mag Pasaka, Samuel Maero bolore mar luoko tiende jodongo ma mineme chamo. Ugonjwa tunajaribu kumtibu, lakini inaenda kama inaenda tena inarudi. Lakini ni kama hata hakuwa analala, lakini saa hii anaanza kukanyaga kwa mguu kidogo akitembea. Nampigia asante. Ruoth kulore kendo oluoko ne jodongo lepgi koda piendegi. Na kuwaonyesha upendo kwa kuwafulia, na kama kuna chakula tunapika tunakula pamoja kwa kushare tu,
na kuwaonyesha kwamba government iko karibu na wao. Ka utieko tije makamago, ok owe jodongo gi dhogi. Omiyo gi chiemb kony ma omanyo koa aguch jodongo e bwo piny owacho mamalo. Obende otuonore atamalo 30 mar osache mar yaro bade ne jogweng' machandore. Unaenda mahali unapata kwamba hali ya chakula ndio shida, na unachukua chakula pia na wapelekea. Kwa sababu mimi pia ni mkulima nyumbani, wanalima chakula. Kwa hivyo nachukua tu resources zangu kidogo na chakula ile niko nayo kwa ajili ya kuwasaidia. Maero nodongo e chan, omiyo oyawo chunye mar konyo joma ok nyal. Tich ma osetiyo kuom higni 6 kanochako luoro gwenge kata kapok odoko jalup ruoth. Kwa sababu kuna wakati sisi tukiwa wadogo hata kupata chakula ilikuwa shida, na ninajua ule uchungu ambao tulikuwa tunapitia. Jalup ruoth Samuel Maero ochiwore ne tiyo ne jopiny ka oyoro gwenge mar kedo gi midhiero maluoro oganda. Ray Polo, Ramogi TV. Pode wach mar chwalo kony en ni jodak e kaunti ma Narok mawuok e gwenge mopogore mosebedo ka kale midhiero mar kech kod oula kuom kinde malach. Orwako chiemb kony ma bende ochwalnegi kod jo Samaria kaka mich mar Pasaka. Ripota marwa Viola Alando emonoloso lipodni. E kinde ma Jokristo duto e pacho kae gi piny ngima dhi nyime gi dhialo kod paro sandruok mane Yesu okalie, e kinde mane en e piny higni 2000 mokalo mag Pasaka, jochiw kony mopogore mawuok e gwenge mag Ntulele gi Entashata e kachung' od bura ma Narok East ne ochiwo chiemb kony ne ji ma ochando. Jeff Madhai kachiel gi jochiw kony mag chiemo mamoko ne ochiwo chiemo ma nengogi romo $1.3 ni ji maromo 600 e apis ruoth man Ntulele. Kane uloso bang' chiwo kony makamano, Madhai ne omedo kwayo kony mag chiemo kolero ni midhiero mag kech pod okwako gwengego kaluwore ni negi kale oro mapek. Mwajua ni wakati wa Easter, nikaona niwapatie sikukuu mapema saa hii, na ndio tukakuja leo. Tumekaamua kupatia watu wazee chakula na wale wengine walemavu ambao wako na shida. Kwa hivyo na leo tumetarget hapa kama Ntulele watu zaidi ya 600. Bende olero ni en gi luoro ni midhiero mar kech nyalo miyo jopuonjre weyo dhi sikul, ka okwayo jotelo ma ochung' ne chenro mar chiwo basari mondo chiw basari ne jopuonjre duto nyaka manyiri. Watoto wetu wengi wanaenda safari mbali na inafika pahali wanaanza kuolewa sababu ya njaa. Kwa hivyo kama mashule ziko na chakula, watoto wataenda shule na watasoma. Kwa hivyo kama ni basari, watoto wetu wapatiwe basari na walimu waache kufukuza watoto wetu ili watoto waweze kuendelea na masomo yao vizuri. Elijah Kamau ma en japur maduong' kendo ja ohala mar avocado ne ojiwo jopur makono mondo chak pur mar avocado kaluwore ne otimo maber e gwengego. Kama wakulima wataweza pata maji ya borehole, hii ni area yenye itaweza toa avocado mingi sana. Juu nikiangalia, nimetembea nchi kama Peru, Dominican Republic, na ukiangalia climate ya hapa na hizo nchi ni the same. Kumachiele gwenge mag Entashata manitiere kilomita 5 koya Ntulele, kanisa mar Calvary Ministry bende ne ochwal kony mag chiemo ma nengogi romo $48 ne jodak ma ok tin 1,000. Jadolo mar kanisa na John Rampey ne otelo ne chiwo makamano. Lero ni ji maromo 12,000 ne oyudo kony e counties mag Kajiado kod Narok e kinde ni ma jopiny dhialo odiechieng' ma Pasaka tok kale midhiero mapek mar oro. Katika hii msaada ya kulisha watu ambao wako na njaa, nimelisha watu 12,000. Nilianzia huko Kajiado, nilisha Kajiado West yote, nikaenda Kajiado North, kupitia pale Kibiko, kule Isinya, kule Shombole, na hapa Narok County tunalisha watu kutoka Suswa, hapa Ntulele, Loita karibu na Masai Mara. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tumeona kwamba watu wamesaidika. Jodak ma gwengego nyiso mor mogundho kaluwore ni gisebedo ka gikale midhiero mar kech kuom kinde malach. Sisi imefurahi, napata unga na imefurahi sana. Naomba sisi nyinyi Mungu asaidia nyinyi. Na tunashukuru hii unga tumeletewa na bishop wetu. So tunashukuru Mungu kwa hii nafasi. Amepea kila mtu, amepea maeneo mbalimbali. Kaunti ma Narok osebedo gi midhiero mar ngaji kaluwore gi oro mapek kendo pod gimedo kwayo kony koya kuom sirikal gi jochiw kony mamoko mondo resgi e midhiero mapek.
Kama kuna kitu nimelearn kwa hii life, my God, patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years. 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaivi aka decide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this. Now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop. Wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oh, yeah. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Another super sato mawarro mekae ndiye cheno minongoni tumdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Ndio shemar morlilo kuma tire ndio kako. Kalma sana kumgezwa mketando. Kama vitu nanirea. Nongalin Ramogi nyarnyakati. Nungani kolo smita. Etum dagmor. Gesu kangesu sangwen tieno. Mana Ramogi TV. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able to sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication, and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Half-time markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machigne pao tuke kuma piem mag temruok magiero Team Kenya ne tugo mag Afrika mag ng'wech odonjo odiechieng' mar ariyo kawuono e pao tuke manyayo. Solomon Mutisia noloyo ng'wech mag mita 3,000 steeplechase korka chuo kanoluwe gi Emmanuel Wafula. E ng'wech mar mita 3,000 Andrew Kipto obedo jaloch kiluwe koda Clinton Kimutai.
Shwari kabisa. Shindano limeanza kwa uzuri kabisa.